Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yonomono bewa mosi ni yaure nya kor mga jwango kinyi ni eri maka wono matarik prario kod abirio dwe mar ariyo ikagana riyo kod prario kod auchiel en ching tich abich makende mabende oganda moko dendo ni en Friday makende mabende koro wadonjo go e weekend nya kor mga jwango kinyi ni eri maket kod maendi koth ochwe tung piny Kenya kone kod kocha nyeto go ngeki makaluo anyalo yango ni kata bomone ni modong makisumo en nyidho mabende podhi nyime okinyi ni eri makawuono yaure Brenda okinyi maket kod ma oyaura inya Justus ichio maber kendo neno ka chio makare erokamano wan kod geno ni jo neno ma Color TV kamoro magintie Ruth ritogi amen kendo giikre mar ni to odiochieng' dwa bedo machal nade warwakini machiegni kendo wachak koda wechego eko manyien mabende otimre e gwengewa kanyakla koda pinjego eko maoko ka wachako koda e gwengego eko ma Kiambu kama jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto saento kod ogo dhoge piny ka kwayo oganda jo Kenya ni ka giyie to ginyal tiyo tich achiel kik pogi kod singogo eko kata misego eko mag dhoudi mabende giwuoke kanyakla koda dinigo eko mabende gilamoe. Jatend piny owacho wacho ni nitiere moko kuom oganda e pacho kaendi masani koro osieko kod tim moro mar pogo oganda jo Kenya kotenore koda dhoudi mabende giwuoke kanyakla koda utego eko mabende giyuore sechego eko mag alam. Owacho ni ka oganda jo Kenya oriwo wigi kendo tiyo kanyakla to dongruok mag Kenya biro chwalo matekie maliche miwuoro. Na washauri musikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Ninyi ni Wakenya. Nimesema hapa ya kwamba katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization na maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tumesema lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Haiwezekani tuweze kuyakamilisha yale yote ambayo tumepangia na tumekadiria kama hatutakuwa na umoja wa kitaifa, kama hatutapenda nchi yetu, kama hatutajiamini kama Wakenya na kupenda taifa letu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawauliza vijana, wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakisii, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Kwa sababu unity in diversity is what will make our country grow, is what will make our country make the necessary steps. Na wauliza vijana wa taifa letu la Kenya, nyinyi mliosimama mbele yangu na wale wasio hapa, mujiamini. Tuamini taifa letu la Kenya na tujue taifa letu la Kenya ni nyumbani kwetu sote. Together, tukishirikiana pamoja, tutashinda kama Wakenya.
Bende jatend piny owacho Laktar William Ruto e seche nogo koro to singo ni jogo duto mabende ne omaki kendo ni ute twech mopogore opogore e pacho kaeri nyaka koro to ne owuok oko kendo ndikore ne okumba mar thieth SHA. Ker Ruto koro to yango ni maingo 50% mag jogo eko osendikore ne okumba mar thieth mar SHA ka oyango ni maeri en chenro kende mabende biro neno ni oganda go oyudo thieth e yono mowinjore. Ladies and gentlemen, the registration under SHA is a priority and stands at all prisoners now have been registered 56%. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. The establishment of the Wanini Kireri Magereza Level 4 Hospital at the prison's staff training college here is a decisive step in making sure that we access health care. The facility will serve our officers and the surrounding community here in Ruiru, and it has now been officially handed over, and its operationalization is underway. I have agreed with the Ministry of Interior that this facility will be operational, fully operational in the next 2 weeks. And therefore, officers here and the community around will have access to modern healthcare facilities. The county government of Kiambu, earlier we discussed with the governor that they will also participate in making sure that if there are any additional facilities or support in terms of human capital and other support that may require. Jodite don busiasa mar ODM sento koro ramo kendo girie toch gini nyaka gibedi e piny owacho Nonro Manyien mabende igeno mar gundho e Nonro Mokinyi weche maket kod magi koro jotelo go kono owacho kaunti Nonro ma Kisumo e kinde mabende ne giyuoro e romo moro mar ojende Tombo ya Labour College e boma ni maduong' ma Kisumo kotelna gi koda jatend migawo mochung'ne weche mag omenda pacho kaendi migosi John Mbadi kanyakla koda jalup gavana sirkand kaunti ma Kisumo Laktar Matthew Ochengo Wili ne giwacho ni gise oro ogai margi don burano ero mano migosi Oburu Oginga mondo mi odhi ombeki koda jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto e okang' mabende ginyalo neno ni gibiro gibede mesa kendo gibede piny owacho ero ma iga makiny. Ibro paro ni jakom maduong' busiasa Nonro mar ODM Mikae Gladys Nyasuna Wanga osebedo katielo malich mokalo ni e piny owacho Nonro Makiny nyaka gipog mwandu nus kuom nus. We must be able to look at the future and see the difference between those people who are taking us to the right place and the people who are taking us to the wrong place. Because as youth, what we need are job opportunities. It is about time that we decide as a people where we want to be, which side we want to be in. Currently, we only have 2 political formations. So we have to decide which formation we want to belong to. Do we want to work with the government or we want to be with these people that are continuously telling us to be in opposition? Where do you want to be? We are requesting you as a ranking member of that government and a senior member of the ODM party. Please go ahead together with our party leader and any other person who will be selected and negotiate very strongly for us because we would like not to be in the opposition but to be in government because we love power. We can agitate, we can push, we can insist, we can picket, we can complain, but we must discuss as well. Because that is what Raila taught us. So between focus on civil and social rights, we must also know that social rights can only be realized where there is order and there is structure.
Jatend migawo mar omenda migosi John Mbadi koro to singo ne oganda mawuok e gwego mag Kaluo ni gidhi chako yudo omenda mag chenro mopogore opogore mag dongruok mano kochakore juma manyien kane olose gwego mag Ahero e kaunti ni ma Kisumu. Jatelo no koro to yango ni ma ibiro kaluwore kod ka uso mag moko kuom gikeni mag piny owacho e kambino mar Safaricom kaachiel kod kamano mar pipeline. In terms of development, this region is not going to be forgotten again. This region is part of Kenya, and as we attend to other regions in the Republic, we must also attend to the Western region and Nyanza in particular. A lot of times resources are allocated and our region has always been neglected. We are not going to do that anymore. We have sold some shares in Safaricom, and we are also privatizing Kenya Pipeline Company, so that we can raise resources to do these projects which cannot be done with our taxes. Next week, I'm getting money for KPC, 106 billion, and I'm getting money from Safaricom, 244 billion. Tutaweka pamoja kwa National Infrastructure Fund, then we will do Korusoen, we'll do other dams in the country, and we will also do our airport, which is stuck. And we do other things which can bring economic growth. We are going to enhance and upscale irrigation in Nyanza because we can produce over 400,000 metric tons of rice in this region. We don't have to import rice. There is enough land in this country. We only need water to irrigate. Then our people will get jobs. The youth are coming out of colleges. Wanataka kazi. Na kazi hakuna. That is the only way to create employment opportunity. Possibly next month. The president is intending to break ground here in Kisumu for SGR from Naivasha to Kisumu. And now in this supplementary budget, we have already put, in concurrence with the president, 500 million to complete the cancer center there. We are not even waiting the 2026-27 budget so that our people can be treated. Jagoro Mugeduol mochung'ne e yiero e kiewo kod yiero e pacho ka endi mano Independence mano IBC e pacho ka endi sande koro wuok oko kendo nyalo chwalo chenro go eko mag tayo weche go eko mag puonjo jende pacho ka endi ber ka ombulu kendo goe e ka thuolo biro chopo e gwenge ko Makirinyaga dul maket kod ma endi sande koro sewuok oko kendo neno ni gimbeko kendo gilombo jende mondo mi okaw opande kendo gibi gilut ombulu ne jogo eko mabende e chunygi olendo ni gilut ne gi ombulu ne giyango ne ojende e kinde mabende ne gin kotwak maket kod mano ber ka opande nyakoro mngejwang kanyakla koda ber ndikruok kaka jalut ombulu kaka maendi nyalo biro loko ngima gigo eko makiny. So when we come here, we engage on election and matters that affect the young people in relation to participation in governance and also elections, and also specifically we are heading to voter registration, and we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned. And you cannot say that you are participating in governance if you are not a registered voter. The first step is to get registered as a voter. And if you are registered, you mobilize another youth that you know is not registered as a voter so that we are able to move forward. Hapa hakuna mtu alizaliwa akiwa mzee. Au uliona mtu alizaliwa akiwa mzee? Kila mtu anazaliwa akiwa mtoto, anakuwa youth. After being a youth, you mature and you continue maturing. Indeed, you should have a lot of respect to the older people, because at least the older people have gone through what you have. You have not gone. At least the older people know better because they are ahead of you in the things that are ahead of you. Tumeambiwa kwamba vijana wafanya mambo tofauti na sisi tufanya mambo tofauti. Hivyo kuna mkinzano. Kwamba there is a conflict. That there is a tension between the young and the old. And that the young have a lot of speed and energy. But the old men are dinosaurs, they are
ancestors, they are fossils, therefore they are good for nothing. So that is a very, very worrying situation, if that is how our own young people regard us. And yet we are told, it's good to be young. It's good to be young, lakini kumbuka, youth is a flame, is a spark. Wisdom is a flame. Maneno gai mar doe pachokeri migosi David Maraga mabende kuroto dwaro ko mar kere pachokeri wokoko kendo golo kwa makenene oganda ma pachokeri mondo mi obi oyiere kaka jatend piny Kenya ka jatlono kuroto singo ni ponono ni gibigi yiere to biro neno ni okedo koda ka wiche go mag mibadhi ma osebedo kogo tache pachoka. Migosi David Maraga bende oyango ne jatelo mora mora ma ibiro yudi ka wiche go mag mibadhi omieno ibiro maki kendo kaune ondamo mowinjore mar chika. Ne oloso kamano mane go mag Kagundo mayudore kaunti no ma Machakos kama bende ne odhi yawe apisa mar duond buch siasa mare. Nataka kuhakikishia hivi, nipe nafasi nitasimamisha wizi wa mali ya umma mara moja. Hiyo nitasimamisha mara moja. Nitasimamisha hiyo na nihakikishe ya kwamba madawa yako hospitalini. Ili mtu akigonjeka anaenda hospitali anatibiwa na kutoka. Nitahakikisha ya kwamba ile pesa ambayo inatakikana kwenda shule imeenda shule na watoto wetu wameenda shule. Mimi mwenyewe sitawaibia mali yenu. Jamii yangu haitakuwa na kampuni imetengenezwa ya kuiba mali ya umma. Hiyo sitawaruhusu. Marafiki zangu sitakubali waibe mali ya umma. Umeona hawa vijana? Nimewaelezea ya kwamba wachaguliwa wakuje wafuate sheria. Kama yeyote akijihusisha na mambo ya wizi wa mali ya serikali, mimi naweka ndani, hata nyinyi nitaweka ndani. Hakuna ya mapendeleo. Tukimaliza hiyo, Kenya itapona. 2027 tunaomba ya kwamba rais wa wakati huu aende nyumbani na Rais David Maraga aingie Ikulu. Wangapi wanamkaribisha David Maraga Kagundo? Wangapi wanamkaribisha David Maraga Kagundo? Niambia ya kwamba Wakenya wanaweza kukasirika kabisa, lakini tukikasirika bila kura itakuwa ni kazi bure, au sivyo? Kumachielo bende jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae ndi mano migosi Aden Keinan Duale sani koro wacho ni piny owacho osewuok kod chenro no eno mar biro neno ni gikeyo kit yath manyien mar gayo kute mag ayaki e pacho kaendi. Kabende ne giyango lipot maket kod maendi boma noero maduong' ma Nairobi. Duale koro wacho ni gibet angech kendo gitang' malich mokalo ni achudhe moko ma bende biro lal miru koda yedhe maket kod mago kendo uso ne oganda jo Kenya koyango ni kit yath maket kod maendi magayo teko mar kute mar ayaki ni eri en mano bende owinjore ochiw nono ne oganda jo Kenya. Duale bende oyango ni yath maket kod kata yien maket kod maendi ibiro pogo e osiptende mana mopuodhi e pacho kaendi kendo oganda jo Kenya biro yudo gi nono. Ogolo siem ne achudhe gi eki ni kaponi oyud ng'ato ka uso yien maket kod ma tibro kao ne gi okang' kolure kod dwaro mar chik. I am aware that there have been misinformation circulating about this medicine. Let me assure the public and our citizens clearly and firmly, Lenacavir has been properly procured through established government systems with the support from the Global Fund. It has not been rushed. It has not been bypassed by any procedure. Every step has been followed in accordance with the law and our national health guidelines. Advocate for is that everyone who is living with HIV must adhere to their treatment so that we get to what she called U is equal to U. That means that everyone has undetectable viral load so that they don't transmit.
But for those still in darkness, Lenakapavia has come. And that is the message that the ministry and the Kenyan government is giving to. Governor e county ma Nairobi Migosi Johnson Sakaja koro nochopo e nyim od bura mar Senate kama bene ni dayo dhoge ka otenore kod ka winjruok kama ne otimo kod ka piny owacho mamalo mar ne keto moko kuom chenro mag dongruok owuok e county no ma Nairobi e lwet piny owacho mamalo. Senators ma pacho kaeri koro to dwaro ng'eyo ber kod ka rach mar ne keto winjruok ma kamano. Ma ibiro banka tend county no ma Nairobi yande ne oketo tim kata ne oketo winjruok makende kendo gikora ka ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto mondo mi otamoko kuom chenro mag county no kama oting'o sekta no mar pi kaachiel kod kama moko. To remind all of us that that law that you're quoting, the Urban Areas and Cities Act, is subject to the Constitution. It is not greater than the Constitution. It is the Constitution that elevates the people above all of these things that you're saying. Governor, I've seen you doing public participation before you embarked on projects. When we had this conversation when Karungo Athango was the chair of housing, and you wanted to do Woodley, for instance, we were engaging members of public from Woodley before you ever did the groundbreaking. And then once that was complete, we proceed with the project. Surely, Governor, you know that what you're saying is not true. Chair, please allow me to answer questions asked. Yeah? We will hear what the views are. Already, I've had things that need to be amended. Already, from the public, I have had. But both levels of government then will review what has come from the people. We'll have to review it. But there must be an agreement. Guys, the capital will not change without this provision. Unless you tell me another provision of adding 80 billion or 100 billion to the city, there is, please, provide. If it's conditional grants, do it. You're the Senate. Give it to us. Yeah? Let me hear during the budget policy statement that you've increased Nairobi's allocation by 80. I will tear this agreement. I will not need it. But for now, I must, as the governor, as a responsible governor, who cares for his people, I must find whichever way that will get me resources to sort of this city. I must get it. Lazima I work. Jakor mogik machielo bede en ni kamati mochung' ne weche mag somo e bura mamalo nyoro to nobedo koda twerruok malich mokalo kane gidayo dho jagoro ten migawo mar somo e pacho kae mano Migosi Julius Bitok mabende noketi e tago maliet kotenre kod tim mabende yendo timre skul nyirniro ma Lwak Girls mabende yudore sub county mar Aria Desia County kama nyathi moro mabende nie grade mar 10 ne oriembi skul no ero kotenre koda yie mare mar dini nero mar Salam. Nyadendi nieri mabende ne okwer ne ok nyal rwako kitruakruok margi mabende dendo gi dho Jo-Salam no ero ni hijab yande ogole skul no ero wach mabende osebedo ka thirre malich mokalo e pacho kaendi. Lipot maket kod mani nyakoro Mogajwang koro ne ochopo e liare mar od bura mamalo kanyo no ero mabende weche notwerore malich mokalo. Wach mabende ne ochuno Migosi Bitok mondo mi ne ogol chik mondo mi nyathini odwoke skul no ero lep. Article 27 on the Bill of Rights is very clear. No person, not even a child, should be discriminated because of their religion. Yes, because of their religion or otherwise. Yes, okay. Honorable Chair, the law is very clear, as a senior council, honorable member, senior councillor said. It is very clear. There should be no discrimination whatsoever on matters of religion, on matters of any faith, and it is very clear. That's why I requested, Honorable Chair, that to give us more time, because the story we are getting from the Sub-County Director of Education in the preliminary report and what we are getting from the school seem to be requiring further investigation to understand really what happened with this on this particular issue. So PS, is the girl in school or not? So is the girl in school or not? We are being senior council 1 minute. So is the girl in school or not? As we speak now, the girl was removed from the school. Why? That's the question. Why? So you are going to seek more time and the girl is staying at home. That's not fair. The girl must go back to school. Who is tying your hands to make a decision? Why don't you pronounce yourself? The PS should tell the girl should go back to school as you wait for response. You're correct. She cannot be at home. Yes. That kid must go. You need to defend the Constitution. The girl is supposed to be allowed to go to that school. Yes, well Chair. Added, Honorable Chair. I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible. Now, immediately. Yes. As soon as today.
Brenda bitoko wacho di nyadendi ni nyaka duoke school. Exactly. Iwinjo wachno? Awinjo wachno. To ni kawe nade? An mokuongo kana neno story no to anyalo chayo the school itself. Okay. Nikech sama ne gi admit nyathini, ne gi admit ko rwako hijab neno. Why admit him? Admit I mean her. Kanok gidwar ni mondo mi nyathini rwak hijab. Maybe de gibedo clear from the beginning ni ma rwakruogni ok wayie. Just from day one. Iparoga ka nyathi donjo school, just as donjo uniform idwa imi seche go kendo rwako uniform ma weyi midhi e class. Exactly. Ne giwe nyathini modhi nyime modhi e class nango mo. Ni uniform ne gi nyiewo. Exactly. Gichulo pesa ma onego beni chulo. Manyiso ni skunde odich gi pesa. Skunde odich gi pesa. Then bang'e ka gichako frustrate nyathini and the way mane gitime godo bapani ok owinjore, maybe de giluongo jonyuol giketo gi piny to gilero ne gini kaluwore gi chike mag school ok wayie ni mondo mi nyathi orwak hijab ma samoro kelo pogruok ma en ma gilero maler de gibedo piny to giwinjo to ere ka gima onego watim, maybe kare wa transfer school machielo kata watim kama, but you don't admit. Kineno kama makoro ketho nying school no molo gimoro kabisa ketho nying school kan mano nego bene gikawo motelo. To report bende yango ni oken lwak girls kende awinjo nitie skunde mang'eny mokada luongo nyingi ma samoro thiro ratiro mag nyithindo gi amenya. To nyithindo machuo be rwako ga hijab? No. Ogino kuro hijab. Gin girwako gudu moro ma. Okay, I just wanted to know. But tek mondo mi yud ka nyithindo machuo kata jo Islam machuo maybe mapod nyithindo mapod somo rwako ga. Tek mondo mi yud Islam kata gudu gimo around cha. Rwakruok chik mar rwakruok mar jo Islam. Orido ne nyiri. Orido ne joma nyiri sana. Kechok dwani wane gine. Exactly. Okay. Moro wacho nango? Weche manyien? Kwadhi wechego mamoko en duol mochung'ne kedo gi mwandu machiko kopodho e pacho kaeri, mano duol mong'ere kaka Anti-Counterfeit Authority of Kenya. Koro to chako chenro mar puonjo oganda jopiny kaka ginyalo rakore koda ka mwandu ma ok opwodhi ma giromo godo e chirni. Jafwambo marwa Justus Adoyo miyo waler mar wachno. Duol makedo kod mwandu go ikoma bandi e pacho kaendi Anti-Counterfeit Authority of Kenya odiochieng' ma kawuono ne ochwalo romo mar gibo mandiri maduong' ma Kisumo gi dwaro makende mar puonjo jopiny kembe kanyakla koda jotim ohala mopogore opogore kotenore koda mwandu go ikoma bandia mabende chopo e chirni mopogore opogore e pacho kaendi. Ka bende gilero ni jopiny e kaunti ni ma Kisumu okodong' chien ne rodhno kod mwandu maket kod maendi. Mikael Agnes Kariko en jalop jata tije Anti-Counterfeit Authority Kuro. We are happy to be here in Kisumu and we are here to engage the stakeholders, to sensitize them, to empower them with more and more knowledge about issues of counterfeiting. And today we are happy to have the county security teams, the sub-county security teams, also our sister parastatals, private sector, and consumer representatives to speak this menace of counterfeiting. Bende Mikael Agnes krolero ne jofwambo ni atamalo marom nade mag mwandu mabende chopo e pacho kaendi kata chirniwa mabende riche maliche mokalo. And let me begin from where we are, that in this region, when we look at the seizures that the Anti-Counterfeit Authority has undertaken, out of the entire, we have more than 20% is actually alcohol. And therefore, alcohol becomes a big concern for both the authority and, of course, the consumers, the businesses. Kabende olero ne lweny mar kedo kod mwandu gi ekima bandi e pacho kaendi nitie lwet ng'awa. In the war against counterfeiting, it's actually a shared responsibility, but of course the mandate nationally is on the Anti-Counterfeit Authority. That is the sole reason why it was established by the Anti-Counterfeit Act 2008, now Cap 510. And this establishment was because the counterfeits were becoming a big problem in the country. Kabende romo maket kod maendi bende no yore koda commission e gwenge kima Nyanza mano Mikael Flora Moroa. It is very important for the stakeholders here to come together and ensure that we do not have counterfeit goods in this Kisumu County. And of course, as we do that, we will be protecting our economy as a country and also as a region. Kabende Commissioner Flora Moroa lero ne jofwambo ni thor mar romo maket kod maendi to ne en ang'o.
what we are doing here today first is to make the participants know what kind of product is counterfeit, because even as we talk about counterfeit goods coming from our neighboring countries, many of our people do not really differentiate between a genuine product and a counterfeited product. Mikai Flora korolero ne gin kaka migepego iko mabende sirikal omiyo ting' mar rito ngima jopiny. Nitiere okenge go iko mopuonj mabende giseketo mar biro neno ne mwandu go iko mabandi e pacho kaendi oked godo guok gi rombo. We have put a lot of effort in doing that. In fact, currently we have put together a multi-agency a roadblock at Ahero. And we have another multi-agency roadblock at the border of Migori and Kisii. And of course, that is not to forget that even at our borders in Isebania, we also have all those agencies, the KRA, the immigration, of course, the police, and our officers, and very many other officers, including the CAPs. Therefore, we are working together as a team to ensure that we net all counterfeit goods that are coming to our country. Oromo maket kod maendi duol ni eri geno mar tayo e counties duto e pacho kaendi kod chieng' makinyne gichako romo margi e county ni Roma Siaya. Ne Kala TV koke Kisumu County, and Justus Adoyo. En okang' maber. Brenda bisetiyo kod mwandu ma bandia. Yes. Biseromo kod? Aseromo gi mwandu ma bandia. So modhi mineno wawichogi. Kidhi adhi kwanye chiro Justus. Ibiro romo gi ma bandia. Wacho ni kaka macha ne dum opogore gi kaka moro ni koro chalo. Moro ni dum, moro ni liw ahinya. Koro kidhi ng'iyo mikebe gi maber. Yudo ka branding ema otim ka. To gima nie iye. Gima nie iye to opogore. Awinjo ni joma timo online business be samoro luoko ji. Gima ioda opogore gi mtimi nare anditi. Online to koro was. Koro Anti-Counterfeit Authority osewuok oko mar biro neno ni girito oganda jo Kenya kotenore koda mwandu gi eki ma bandia ma dho Oswayo dendo ni counterfeit Oswayo goods. Maligusi. Oswayo. Maligushi. Fake product. Yes. Kumachielo bende nyakoro Mogajwang' report koro yango ni piny owacho e pacho kaendi osewuok kod chenro moro mar biro neno ni oganda go eko mabende jogegi yande onindo kata owito ngimagi to gin kod mwandu mopogore opogore mabende yande nie bengi kata kuonde mopogore opogore, koro ginyalo yudo mwandu maket kod magi. Ka bende nitiere sani koro mesa moyiedhi mabende oketie Huduma Centers duto e counties 40 kod 7 ma pacho kendi mangima ma ng'ato nyalo dhi goyo report kendo iluwo ne lai kotenore koda mwandu mopogore opogore mabende samoro wedegi ne oweyo mabende idendo gi dho mbogo ni unclaimed assets. Piny owacho koro dwaro ni oganda ma e pacho kaendi nyalo bedo kod ratiro mar neno ni gibedo kod thuolo mar yudo mwandu kata gikeni maket kod mago. Brenda Agenyo nigi ler mathoth. Kane oloso e seche mane iyawo ayanga chenrono e gwenge ma Machakos, jagoro mogirore Cyril Odede Wagunda ne owacho ni parono dhi konyo jo Kenya wira ni ok gidhi molo nyaka e boma ma Nairobi manyo mwandu wedegi mane osenindo. Ne oyango ni mwandu manyalo romo bilion 2.3 pok wegi oyango. So this thing has been launched countrywide. The reason why we are doing it countrywide is simply because wananchi were walking long distance from wherever they live up to Nairobi to go and claim what was left behind by their fathers, their spouses, and to date you heard what I said, almost 3 billion of unclaimed assets are lying with the authority. So what we are encouraging wananchi is to come and claim those assets so that they can be paid. Korka kore nyawadgi Laktar Jane Keira Mbunya ne osiro ni Huduma Centers duto mapacho kae ema familia go biro chopo e mar yudo mwandu wedegi kod yango nonro matut ewi mwandugo. Bende ne okoni gibiro tiyo kodaka opande e chenro makamano. Today marks a new dawn. When you come to the Unclaimed Financial Assets Authority UFA desk in the Huduma Centers, you give the name, they can search with the name
they can as well search with the ID number. It is not only searching. They make you know and they create awareness to you on what you are owed and what steps you will follow to get all that possession so that it can cushion you against, of course, the grief and the other challenges that come with grief, which are normally financial. Kosi Laban Mulongo ne omedo ni ma en ber ne jo Kenya kendo en yo mar kelo chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny. Today's rollout is not just ceremonial. It's a practical fulfillment of the government's agenda to demystify public institutions and enhance access to services for all citizens. It embodies the whole of government approach to service delivery. By integrating into the Ihuduma framework, we embrace the one-stop shop model that brings essential services closer to the people in a seamless and efficient manner. Nekala TV and Brenda Agenyo. Brenda nyasi to ne pichni malich mokalo. Yes. Nyasi ler. Kendi mane madhombo golden ni pump and color. Mar nyasi mano bagi. To hapa ni chenro makamano. Ingi penjo? Aonge penjo lakini angemedo. Ero. Hapa ni chik makamano kata not chik but chenro makoro piny owacho dwa keto ni county ka county Huduma Center nyalo dhi tiyudo mesa moro moketi ma special kaminya penje assets kodong mwandu mag joge ningini tinde ji tata poya no waru ni tiyo kareru to pesa no dong siling 8 mano siling 8 masani koso machon ne nigi nengo machon to siling 8 ne pesa to ni nyaka kane dwa luwo pesa no nyaka ni dhi Nyorobi kane yud kaka iluwo pesa mi sign form ibed nyaka gi jawangayo inyanyisi kata ni diduogi sede yagwasi wakocha yoberach nyoro nyitamri ni yo krach gwase kauni yie kusoti gi kalapapla arachi matin osiepu mambadi nyeni around yo enotio mana gi kalapapla ndaru tamru loso ndara waloso okay wayu and break kanyo matin Jakromo gi kanye mwachopogo he yudo weche gi manyien mabende ne wakelo ni okinyiri maket kod mano dakos kalo kanye 38 bang sa pargadi ariyo maro kinyi pargariyo kinyi ni eri maket kod melo ni kok gwen yes ibibi jogi ko kanye gwen koro kok nyakol moga jwang Thuolo machok waduoka endi kod nonro mar Oboke iluonga ni Justice Adoyo kanyakla koda Brenda Agenyo. Mimi ndio Justice. Mimi ndio Brenda Agenyo. Wakawa yeye. Na wewe ndio Anditi. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV,
machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul,
Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak. Machiegni kendo nyakoro mga jwang kamoro ma intie wacho ni dhano ber kamor. Yes. Ok ibeda ka irajuonda. Ing'e ng'ama rajuonda? Ng'ama kuota sa te. Kuota. Ng'ama onge mor. Ng'ama ochwanyi be onge. Iwacho ni kinyiero kata mana matin odiochieng' timedo ngimani. The days. Imedo some days mag ngimani. Ichiew nade nyakoro mga jwang okinyi ni eri maket kod mawan kod geno ni uchiew kendo rum maber. Ng'eny ji tang'e ni pod banore onge. Jomoko kaluwore gi ng'ich mar piny. Wamalo. Unyangiso wamalo. Wamalo koth chwe sani. Ji owuok odhi opur. Sarach. Joma nie boma, let's live up. Let's wake up. Biashara chakre. Wawuog uru, wadhi uru. Onge ng'ama bro miyi. But ibro nitie joma nosemondo chiew gokinyi. Exactly. And samine wawuoyo ni already gintiere biashara bedo ka nitiere joma uso chapate bath ndara. Correct. Yes. Kinyi bath ndara. Ibrada dongo kinyi neno miyo moro moting'o atonga. Mano wawacho ni mama ni koro dhi kibuye yawa. Osewuok odhi wero. Osewuok. Sa 10 chiel okinyi. 11 in the morning. Osewuok. Mine nyalo. Gima diera jasa. Ni ndalo mana somo. To ni nyisa ni monda chiew ni koro kasetieko somo. To koro abiro nenda nyamonge. Exactly. Gino Kanga. Kahu. Onge ok nyalre. Wer moro be nawinjo ni wero higni mokalo chene ni so many vijana. So many kwa bidii. Miaka zijazo mtapata kazi nzuri sana. Yes. Kipenje Dr. Nyikal mamjue maseme bro nyisi werno kabisa. Yonge werno kabisa. Tawinjo kagi wacho ni tinde kazi mzuri aipo. Tich nitiere. Tije nitiere mabeyo. Mak mana. Yes. Mak mana ni tine mangitin. So many vijana. Anyway, tich mitimo no bende bera. Kati uso mana mandas. Mano bende mana biashara bera. Bete to kamera kama bebera. Bera kabisa. So many vijana. School mana ma ikwanege maber kane gine after. School Girwenyi. Kadika girls. Were you at Kadika? Yes, that is my school. Yeah. Chula sons. You at Kadika? I didn't know. I was in Kadika girls. Yes. You are dick there? How was the dicking you? Hey, Kadika girls is a good school. Very good school. Were you not getting bullied? No. Unajua mimi nilienda shule kama niko mdogo kind of size. Size I was young, age wise I was young. So najua kidonje school kitinto ieri. Ndika jiruaki, giembresi, our last born. Exactly. Koro gieri. Kora bullying to nokakale. Kadika girls. Congratulations jo Kadika. Oma base kundi room. Oma Bay. Askundi Odhuro. Mbita. St. John Badi Nyandiwa. Odhimos. Moro tin St. John Badi. Nyuchake nyoro. Gidhuro. Poko wacho. St. John Badi Dhuro. Moro tin St. John Badi kubigal. St. John Gidhuro. Okay. Alange Mbita boys. Ange Oma Bay boys. Moigal Sindo I know. Kumane Madam Ellen nintie. Asumbi girls I know. Mane mudom. Mango school madongo dongo Oma Bay. Orero chani Oma Bay? Yes. Orero boys ti Oma Bay. Boys ni Oma Bay. And then Kanga? Kanga ni Migori. Kanga ni Migori. Kanga ni Migori. Kanawanga ni Migori. St. Joseph Rapogi. St. Joseph Rapogi ni Migori. Yes. That's where you are on the land, by the way. Space Master. Okay. Space Master. St. Joseph Rapogi. St. Joseph Rapogi. That is also another good school. What is again? Chile. St. Joseph Rapogi, that's where Space Master Ivan Sangaga land. That's a good school, by the way. Good school. Again, Ginyamita, Mheshimiwa Nyamita, Mheshimiwa Nyamita, Gedeni Kanya.
There's a group of Washimiwa who learned there at St. Yes. Joseph's School, Rapogi. And I told them to go change their gate. They refused. You think it is something? Eva Sangaga, Yes. Space Master. Fanyeni maneno kwa hiyo gate yenu bwana. Yeah. Hiyo gate lazima muone venye mta improve. Alumni tinde timo gik mabe skunde mane giwuok. Exactly. Kinyalo paro story manyoro mano timo mar god jo picha. Yes. Ne mana alumni se mano Mani ngeni ngane ge metulagere. Chiwo kony kanyo malich mokalo. Metulagere nyodhi, ochiwo kony kanyo. They are padding a girl as they are boxing a boy. Yes. Seche mo padding a girl cha. Nyathi ma dichuo Wamie boxer. Wa motivate game. Wa motivate game. Exactly. Good morning. Oruna renye kor mga John kamoro moro muntio kinyini ri market kod man mano ne wang'iyo ni to gwenge wachalo nade. Omigori Homa Bay County awinjo ni wach nitie. Homa Bay County wan wachiewo ka okang'e ni nyaka sani chalo nade Homa Bay kanyo. Anyway. Uonge deputy governor so far. So far so good. The office is very free. Kata nanyalo temane hapa. Awa negi mama maber. Application kuso. Winjo ni nyaka year. Year ge governor. Ge governor ema walo. Kata pani jod bura puodho. Jod bura puodho. Is it jod bura? The MCS. No. Okay, for this. But hapa ni kajidiga election. Tuedoga ka houses are on recess. Yes, okay. Okangini sani ditime into. No, that woman can just go without a deputy. I know her. Onya tietia muchieki ma. Orengo kacha. Ango machando rengo. Orengo kunye rengo mongo duo. Orenga nalobo dong machuok. Exactly. Nalobo dong machuok just as. Very soon idhi winjo ni watimo election. Nye wantie Siaya. Aneno ko duol notingo duonde matek. Kara nyicho adi oduol ya duol denge. Rundi wuok mowacho ni en kore member mar ODM. Mar ODM. Kendo kodog chien, onge dok chien. Kendo nyomor ka entie kod kweth mag member mag ODM gweko. Kama ne wacho ni mena jo, Mena jo. Uneno jo. Uneno jo. Joho be nikod. Jo be nika, uneno jo. Wamora mainya ka utego don bura mar ODM nyaneno kanyo migosi jod bura machon mar Arieda. Nicholas Odero Gumbo. Onino kit miel mane Gumbo mielo. Kod osiepni cha Makamu. Lakini Gumbo ga mar wielera. Neno kane Makamu dwa kete gi miel machamba choche. To wacho ni tawe. Viene ler matin. Jorarida kochopo ubro neno Josiaya that is. Ubro neno kaka ubro timo. Wan wacha ok dwa ng'adnu bura mogune. Ngine maging'e kama Weche diogigo. Magono Josiaya mabro make that Jama chatune gigone nyawa mokbe. Jamama. Yawa, nyawawa. Bade bolu ngere kan nyawawa. Agri James Bobore. Negone no dio tawe. Do you think ni man siasa mag ODM also ground racha? No, just politics. And then just and 50-50. And 50-50. And 50-50. I would genuinely say and 50-50. Kechibodo nitie jo Orengo, bentie. Nitie jo wajo nyamusiepna, bentie. Akoche no Orengo to gosiepna. Orengo bosiepna. Wajo nyamusiepna. Mama munyu dawo cha bosiepna. Inge Ombaka Christine. Ombaka Christine. Manyu gone tawe. Ombaka bosiepna jogi sipote. And then Uno Chieng resign kaka deputy governor of Homa Bay County. Uno Chieng oseyuak moyuak. Wacho ni nyuma e gari. Chopo kama koro wacho ni oromo na tosha. Wa e gari. Oromo kabisa. Umayo fungu mar dhode mar office. Koro wacho ni kata kaka tekni. Odio yue matin. Oikore ne ng'wech ma 2027. Correct. Jalango tino wacho na mosi. Wacho no yudi maler ka entie wich lum. Mwalo but ndeda mwalo. Akawos kabisa Jalango tieno. Sani ngini nam the lake is very chilly. Very ngich kama. Ngich to piokwe kabisa. Piokwe. Settle. Then yawa kor ka wuok gi gisego. Sani gichako go. Mine sachiel kama gichako go. Gichako go koro mine biro. Gikao chiemo. To ing'e wach Jaboya. Lerna. Sex for fish. Okay. Timore do nembe. Mika imiyo matech manyo wuok kata semo kodongo kocha. Idhi sindo mwalo. In rech kodi mia nono. To godhiambo to ang'urado. Wamudo rejwacha. Rach kabisa. Ok ber kata matin. What do you mean? Ok ber.
Magi inano ga pile kapile. Tunoga support me oni yawa. No, that is not supporting someone a woman. No, not that way. Nothing is free. Toginda they would marry ma free no. Tuoche nitie. Tuoche. Sani be koro kendo ayath kanyo. Mwachuore diri okende ina hiya. Milona. The anti-HIV. Oh, ichuore diri. Ichuore diri after every 6 months. Koro kisechuori to emane dwa lelando cha. Kisechuori to koro wuotho. Papa yao. To Kenya ngini nyaka giritre. Nyakuritre. Nyakiritri. Ibiro bayudo ka podi teka koro nyaka jiritre. Titalo moko. Jama mano kuong chuo yadhno ma kina wacho ni timo kore testing ore ne ngama no kuongo yudo vaccine. Wacho ni tinga motem go testing. Tinga mano se timo testing. Ene mo kuongo yudo 1 2 3 microphone. Neno ka jopiny temo wacho ni to Roningo beni jatend migao mar thieth emochaki. To set an example. Olid example. Just to do wuothi to duoga ne after 6 months. How do you want to see him walking? Gi report maber. Dungia jo Kenya. Kenya you one day kill me jo Kenya. Report maber. Egoro ka wadho. Cool. Ere kaka dwale bro nyiso ni ando koro nya dhi Kisumu. Agine ganyango achaka dhi Malindi. Achaka dhi anyway. Anting ni moro meritri nyakoro mga jwang. Ndalo moko ntie machon mane ji doluoro kute makelo tuo marayaki kabisa. Tinda pa numio kode. Jesus ndalo ka. Kane in kode to the only thing nen to. Victimization nentie. Ngama timo kodi onge. Awinjo ni kata kijiko mitiyo. Mitiyo godo ngama mulo onge. Kase gen ndalo ka bende ARVs ne onge. So jine dhero. Jine dhero. Kori ng'eng'e ni madende odhe ni. Ne ngama ni kode onge. Ne yot kabisa. Nowadays jiler. Uchiunare nyakoro mga jwang jogo eko mabe nitie Kisumu County, Siaya County, Homabay County, Migori County, ogino nuru maber. Kisumu County one code liel by the way. Ka dichigni maka uono. Kawuono emikowe nyithindo 4. Mano wito ngimagi Kware. Yes. Mano mwalo lugura onga city nyonga. Obonga down the city. Yes. Wadhi bedo koda MCA makono. Mano migosi Onyango. Mondo miyango pimno anito galnade. Twakwa mbele ka wadhi bedo koda MCS makono jotelo mobuora mabende dhi yore iko mar nyithindo 4. Apane wan bende 4. Sami Onyango that is. Yes. Mheshimiwa Sami Onyango dhi biro kapok wang'o wuok odhi elie. Ang' thuolo. Kabisa. Dhi chwe wang'. Nyaka wadhi wachwe wang'wa watero. Dhi twako da kuyo ma. Kaka Kala TV. Wadhi wariwre. Wariwre kod familia no. Yes. Mondo waneni to bedo nade. Mache wuod wegi ma pod tin. Actually kijana cha pod tin kasto hii ko nyithindo 4 dichiel. Yes. Late kabisa. Udonga chiel. Nyineno ka nyikelo body mag defo. Kondele no. Neno kaka jo Kisumu ka dhano no wuoko. Kondele no poto. Kendo aneo yuoro kabisa mariwore kod elit koda ka kuyo ma en go. Apani wachiw puoch gi pak ne jo Kisumu. Kuom ne wuok oko. Yes. Kendo chung kod familia no. Gitemo nyiso niya ok jo siasa kende ma to dhano wuoko. Exactly. Tinde ji oherore era nitie. Machano nyiso era maber kabisa. Askala TV wabe wanya wuok. Kabisa. Correct. Wawuoguru kawuono. Kawuono wacho madalano tin. Warwako law mar Kala TV. Wadhi chung gi family no. Kabisa. Kata watemo mana kawari. Kabari badwang ne bed maber. Wapint gi maber. Waneno wastimo josiasa ma samoro nyaketho wich. Josiasa. Kanye makoro josiasa wadhi ginya biro kanyo ma ginyalo donjo kanyo. Donjo koso ka donjo. Ke adonjo. Unena koso kunena. Biro koso ka biro. Makamu. Makamu kacha biro nyadire dia. Nyosa sieme. Kikotem. But then Milo Diambo spoke about Makamu in parliament yesterday. And I think that was good of Mili. Yeah. You know, we need to respect women. Exactly. Yes. Tiki moko Kenya wacho kama dhanda te obete. Ka wacho dhanda te amin nyathine ni kanyo. Jomadongo ni kanyo. Jomadongo ni kuro. Jomoko ni kanyo gi oche. Chude ni kanyo. Tinde to respect ji notero kuro Josiaya. Kema penjerani Josiaya. Josiaya notero respect. Josiaya, where's your respect? Where Josiaya? Makamu. Himself. Specifically. No, we need to invite Makamu here. Yes. Aluor. Yes.
Makamu need to come here and tell us, who is Makamu? He said, what? I'm your cousin, what was it? Just as Onyanjawi. Onyanjawi. Apoti pak ne milio diambo. Kumne wuok oko odiochieng' manyoro kendo kwedo weche. Kendo otiyo gi tam kowacho niya, ODM nyaka koro thegre kod the so-called Makamu. Makamu. Inyawacho ni kudni achiel ema to ringo. Kudni achiel onyalo ketho nying ODM kabisa. Exactly. So ODM nyaka wuog oko mathegre kode. Nyaka gine ni ka gimiye microphone. But just as one bene kaka jopiny samoro warach. Ng'ato wacho weche na kaka to people are excited. No ne waole. Ji nyiero. No ne waole. Okonego bene weche na koro waolo ng'ato. Sani ng'ini koro donje bur maliet. Josia no seriembe. Githegre kode. Aneno ka githegre kode kabisa. Josia othegre kode ni mano kitwa. Mane wacho gi kizungu niya, see people distance themselves from their own. Kabisa. Magi wacho ni. Nyalo chopo sama koro kwedo nyako wadu. Kwedo nyako wadu ne pana kumochomo no. Magi wacho na lot mane gi ng'wedo ne. Communication desk masiaja. Yes. A lot be koro onge. Good morning Makamu. Warwaki Kala TV. Machiegni pacho ma odwa. Kini kati weche morere ter kandawa. Very straightforward. Exactly. Inya wacho policy ni mag siasa. Lakini wacho weche go komonego beni wacho saa 8 otieno, ti wacho saa 8 odiochieng'. Weche ka konego beni wacho kata. Okata saa 8 otieno. Iruna de jagoro magajwang' en pinyi gweng'i orunade, ang'o ma piny orugo kamoro amora ma intie. Adwa ni mondo mindikna ote machuok nyakoro magajwang' lai mago mag tudruok manyasani. Ka intie Facebook e mbui kanyo dhie Kala TV Live. Manya Kala TV Live. Kisedhi kanyo bro yudo wakanyo ka wantie live achiel kachiel. Ndikna ni to gweng'i oruna. Indiko na iluonga ni ng'ane asa kwa bondo gweng'i oru maber. Ng'ane Andoria Sembo to ng'ato go wadgi gotieno. Wachiew gi ma. Yes. Ma emotimore. Oro ni mane mondo nyiswa seche mwachako nonro ni mar Oboke nyakoro mogajwang' ka watieki to walore kod mano. Wanyoni to sindo chiew. Samoro Brenda ni ka to piose digi. Piose yuare mayo. There's a place in your home mane pi oyuereji for the first time and it was a story. Something called Day. There's a place called Day. Mano was my home center. Yes, ilonge na. Kabisa. Kitiso. Then center miluongo ni Kitiso. Kitiso. Kitiso, you're smalling it. Kitiso. Then another center called ilongo nango Kinda Beach. Oh, Kinda Beach. Koro pino ai we got moro kanyo. Oh, machi wacho the story mar Sindo. Exactly. Pino ai we got to ridre. Pino ai we got miluongo ni Kisaku. Koro got no niga gi aora so what happened? Ena ingini Sindo ni mwalo piny. Sindo mwalo. To Sindo oluor gi got. Exactly. Sindo ni piny ka to koni got to malo kocha be got. Koro ka koth ochwe malo kocha kwanza malo kono koth chwe like almost every time gino ge kos ga koth. Ka koth ochwe kocha maber to ula nyalo ya malo kono ka biro gi speed mamuom nyaka dho nam piny mwalo. Ema notimore. For the first time in the history. For the first time in the history. Kodwa gi mos kabisa. To ubed motang'. Koth osechako kendo. Gwenge waduto mabende sani pi jatere ga ji obed Kano kae ndio Ombaka, Ahero. Gichaki kore. Nyatike. Waseneno dalili mar koth. Yes. Migori nyo waseneno kanyo se try to break its banks. Exactly. Koro nyaka wabed motang'. Piny owacho ni kod. It's a good thing notimore gotieno. Oh. Yeah. Why was it a good thing? Because what if not in the daytime? I'm thinking daytime, but night is worse. You know, I mean, the daytime. The good thing is koro kich ninde odi ticheo tido ka the river no mukore lakini koro kana gudi chieng gi wuotho and I be was ni at least daytime munyalo no gimo salvage ka na ula ma yuero jemier chalo whatever to ber katimore go there's a day pinomo meola Yero. Koro. Just a nice house, eh? Koro wanindo. Wachio sa achechiwa sa koka biga tich gokinyi by around 5:30 6 I'm up. Yeah. I yaoga channels to see what's going on pinyurunade. Yes.
Kora kaka chiew ndawinyo maka pi donje ot. Ng'ana penya to ng'ato no tap on. Aya, aleng. Mama chari to mondo chiew. Ang'o dry ng'e one man kaka wagi ng'ane chungi dry monika. Kara pini medre. Within few minutes, ochope kom. And you need to septic water. Ingeni an pok na yudora situation kama pi already except once. Once in my life. To mata no bet ko boga matin. Mana kano ka eri ko lwa central ka. Ane ot. Then nyathi moro biro luonga ni pi ni oko. Akoth nuchwe kamoro koth kochwe kata kuma ntiere. Then kibiro lova sana tiro ka pi bira malo. Yes, exactly. Akida inakuja tu hivi. I was like anaparo ni pigno ni ngomeni eno ulama molo mabiro. So, what I was bringing the story was and I thank God ni no team re kapinyo seru. Yes. Di no team re gotieno. Unduchio yudo kule uga bal. Yudo kasa moro system ufani to everything free and everything. Koro matching no team re at least gokinyi wagolo gik moko ko ngwachi. Then and downstairs. Those is that put and downstairs, ground floor. Koro na dar ground floor. 1 2 3 1 jogi. Ndake orofa manmalo. Jokoro mojogi mondo me wangi oboke ni eri mano mar Daily Nation kamoro moro menti. Ene oboke mosechopo no kawuono kaponi standard ang ne chopo yudo kapod wantie ka. Bende konu kanyo ya. Kawuono wadich. We are very busy people. Kaponi standard ang ne yudo ka. To ang wadich. Ite mokwongo ni eri mar Daily Nation activist under siege. Siege ndalo mokono wacha mbonge nao. Siege. Activist under siege. Zimbabwean lawyer Brian Kagoro landed at Nairobi, JKIA, last Sunday for what would have been a routine reception by immigration officials. Instead, he was denied entry, detained and expelled on the same day. Tanzanian rights defender Mshabaha Hamza was enduring harrowing ordeal 30 kilometers away. Their plight adds to troubling pattern of the prosecution of voice against government's exercise. Tipo mag activist gotingo ngawa? Otingo kanyo Brian Kagoro, Zimbabwean, Kisa Besige, Ugandan, Bobby Njagi, Kenyan, Maria Sarungi, Tanzanian, Nicholas Oyo, Kenyan, then Martin Mavenjina, Ugandan, Mwambili Mwagodi, Kenyan. Mago ganda jo Kenya kata Uganda mabende wuok e pinje gik mag Afrika makedo ratiro mag Uganda masani koro iluo malich mokalo nyakwara moga jwanga. Yes. Bande bathe kanyo ano story machielo. Ite neri mara ariyo nyakwara moga jwang. Wacha nange wacha Sha fraud. DPP 115 hospitals owners charged. Nitiere kanyo we gosiptende maroma par kod abich makoro to itudo gi mibadhi mokwako sha. The Director of Public Prosecution, DPP, Reson Ingonga, Ingonga. Yes. You remember the other? Ange. Ingonga chabinge. Okay, fine. Okay, the one. Yes. Reson Ingonga has recommended the prosecution over 15 private hospitals proprietors suspected of receiving millions of shillings in fraudulent payment from the government Inshwara, the Social Health Authority, SHA. So chako cha moshabe yao. Shani, imu keto chake chona. Ite mario kanyo be nitie weche motende koda piny Russia mabende wacho nango? Russians are after my life suspect linked to human trafficking claims. Who's that? Mano jama moro masani koro to itudo gi iluongo ni Festus Omwamba maja Kenya ka. Itude gi tero ji e piny Russia. Ene mitude gi ketho mar kawo jo trafficking oganda kwa e pacho kae kadhi e piny Russia madhigo wuo e piny Russia. Government ma pacho kae rinjo setimo nonro kendo no make. Festus Omwamba, the man accused of human trafficking, has claimed that he surrendered to police in Moyale following death threats from unknown Russian. On Thursday, magistrate ordered a lawyer representing Omwamba, owner of Global Face Human Resource, to return to court on Friday for cross-examination or investigation.
Itere do kawuono kendo. Ne decho mar dhok. Kotenre kod King'iyo kanyo ite mar adek. Yes. Pichane ni kanyo. Oh, mayo mwamba. Bwana moketo angolo e lawni. Mano. To morwako suit ni en e okinde. Mano koro okil mare. Festus Mwamba left accused of recruiting Kenyans to fight in the Ukraine-Russia war appears before Kahawa Law Court yesterday. Report market command on the called Simon Sairu. Yes. Ginso mona nyingam. Binane. Okay, Simon Sairu. Sairu. Ana Sairu yule. Yeah. Kuna wito fi Diemo secondary school. Kanyo. And then belekanyo batakanyo en weche mag Sarah Cohen. Bid to stop murder trial dismissed. My story mar Top Cohen. Lidhne jopiny matin. Sarah Cohen, who is charged with the murder of her billionaire Dutch husband, has lost her bid to have the ongoing trial declared a mistrial. She will now proceed with the hearing, which is scheduled to take place between May and July. The widow of Top Cohen is accused of murdering her husband in July 2019 and allegedly dumping his body in the septic tank at their home in Lower Kabete, Nairobi. Which year was that? It was 2019. Ni usmano ko mane omipeke pacho kae kabisa. Yani anyalo nego wadoma kete. So is septic tank kasi dake ni sim compound. Report kotenre kod oganda jo Afrika mabende sani obedo ka kedo ne ratich oganda mabende sani wacho ni ngimagi ni andaki nitie ite Nairobi mar 4 under siege in 2024. Ugandan opposition leader Besigye was abducted in Nairobi and later resurfaced in Kampala. An incident, I didn't know it continues. Yes. An incident that shattered a long-held belief that Kenya is a neutral ground for political exile. Journalists and activists. Yes. Kenya be osechako yumba. Ma keta e penjo moro achiel. Magi gin joma kedo ne ratich oganda. Nyiso ni samoro gikwedo weche moko maricho matimore e piny owacho. Gin ka gichopo e airport ka gia kata pinje mamoko to dhi osemaki kendo duokogi. Lakini remember ito Oboke manyoro no nyiso kanyo ni warlords donjo pacho ka kedo ne nyaka gi passports. Warlords. Ma shake the hand of the Lord of Kenya. Criminals. Gang. Criminals. Donja pacho ka. Donja pacho. To ng'ama kedo ne ratiro mar oganda. To kodonje pacho. Kete odwonde ma imako duonde. Report maket kono ng'anya kod mga jongo lak nyaka ite mar 5. Ite mar 6. Wacho kanyo ni why governors, senators talks collapse. Deadlock. Speaker Kingi called off meeting, citing the failure of governors to honor House summons. Someone name another. House summons. And summons. We have summon once, then summons. I think maybe there is ginamagi spell mako be. Yeah. Moko madeni summon says. You know what the erani to korosa. Jandiko. Ini katoka some national school. A1. Yes. To asome school ma serious. Riek. Nyaka wasome gino maber kaka japiny dono some. Yes. Ledhne japiny gima migosi Kennedy Kimanthi jandiko temo wacho. Wacho kanyo ni reconciliation talks between governors and senators collapsed at the last minute yesterday. Yes. After Senate Speaker Amason Kingi called off a high-stakes meeting that had been scheduled to diffuse escalating tension over Senate oversight. Which ne tedre malich mokago. Kendo gimedo mana tedore kanyo. Exactly. Ka thuolo mari mondo mi non report maket kod man nyakora mogo juangi ite mara 6. Ite mara biro gin lendo motim kod kembe mopogore opogore. Inyalo ka thuolo mari mondo mi som lendo maket kod man ite mara 8 aneno ka lisasi ni malo, bunde ni malo. Ngis jopiny nango matimore ite mara 8. Ite mara 8 wacho kanyo ni prisons officers get pay rise in final review. Maro kanyo promise President directs that 28,000 affordable houses be built for prisons and probation officers. President William Ruto has announced the third phase of salary increases for Kenya Prison Services officers and unveiled a plan to construct 28,000 houses there, for them and probation officers.
Lipot en mor kod ilo ne obila gweko ma rito jomokoso. Twitch. Rito jomokoso. Ni koro sani koro unyalo biro buonjo. Kinyalo bi mednu moro mabalang'. Exactly. Police ma yudo pesa matin mogik, yudo pesa di. I don't know. This is 10,000. 10,000 salary from the government. Ini pani from ngawa. Ito marapad je koro buka juang, wawere gocho bila, ngayon kajokania gate. Waweyo kabisa. Bila wang jama beyo. Jama very serious. But you see, even if they get 10, meduru tiyo matin. Gin mang'eny magi. But nigo medi ge gimoro ya awacho mos. To jopuonj? Awacho mos, awaka gini. Teachers? Teachers gini nyose wacho ni gidwa dhi ndalo. Ang'eyo ni gidhi ndalo. Somebody called Osura yesterday, I think spoke. Machiegni ka. Nigo na medi gi gimoro matin. Jogi timedo ka pile. No, I think unit of teachers need a method of doing their things. Exactly. So that their teachers see they are working. Because you cannot tell us every year you are on the road. Yeah. For salary increment. Donge bende giwacho ga ni piny owacho keto ogirimiti e kindgi mamiyo giweyo dhi e road. Exactly. Kaeto ogirimiti gi So that ogirimiti man ga kindgi no, jotend gi mose ga chut dhogi bor. Nyere. Iluwo gi chien. Wonyo megi ga gumo. Timiyo gi gimoro. Mo ga gumo tok mesa. To giluwo gi ling thi. Kaso koro jopuonj man piny kae riembo. Motu wundo. Manu. Itema rapar nyako na mga juang by election marred by violence. Kids hitches. Mano by elections matimore pacho kae nyoro. Nye lwenye nitie. So report market kod mano itema rapar nyako na mga juang. Bate kanyo wan gi 2027 polls, an extra 9,000 polling stations will be shared. The regional distribution of new voters and the statutory ceiling of 700 per polling station will determine the allocation of an extra 9,000 polling stations. Report market kod makoto rekoda weche gi mago mag IBC kod yiero somete no ero marochiko. Senate otimonango piny kanyo. Senate committee approved Sakaja Ruto cooperation agreement. A Senate committee yesterday backed the 80 billion shilling cooperation agreement signed last week between Nairobi County and the national government, giving Governor Sakaja Johnson the green light to proceed with the deal. Yeah. Kao moko kuom nyandho mag tije mag piny owacho ma Nairobi. Oketo elwet piny owacho. Wacho ne ni Wuod Sugoi gigitura. Ibeka ogie. Koro tie kodgi. Dir ne jo Kenya. Yes. I think that was fair. And woman rep ma Migori be ochako dhiro ni Siaya bende odhiro. Siaya bende odhiro malo. Odhiro moko. Actually te. Kaeto koro gavana makedo ng'iti mang. Ite mar apar kod ariyo nyako na moja apar kod achiel nitie mana lendo. Apar kod ariyo. Owner of hotel next to State House revealed. MPs have questioned how the development next to State House, Nakuru, was approved, saying it poses security risks to President. The upcoming Enco Hotel constructed near Nakuru State House is owned by Nakuru Governor Susan Kika's husband, Sam Mburu, the nation can reveal. A day after MPs raised concerns about construction projects around the State House, including the 200-bed capacity hotel, Mr. Mburu confirmed ownership of the facility in an exclusive phone interview. I like the way Daily Nation wawacho gino. Exactly. Giwacho ni wawache to wanyalo lero. Wanyalo kapo ni wadhi e do to wabe wan go kinde. Wanyalo lero. Mane mwacho ni bold. Wacho ni nyoro ko ka ipe ka no nyiso ni MPs penjo about kaka ne gedo ni ochakore. Ok nyalo bedo ni ngata from nowhere ne nyalo biro machak gedo kanyo. Nyaka ne break down. And you see, MPs could not tell us they don't know. Yeah. They knew. But their things have run below the tables. Kabisa. Ite marapar, ite goradek ntika no lendo upogoro nyakol mga juang. Mago ala. Angwena paga beach. Correct. Renga kodhi nyime.
Nyaka ite mar 16. Ite mar 17 wan kanyo gi opinion pach josomo kod pach jondiko. Yes. Mantie kanyo. AI autonomous agents will change Kenya governance. AI ni. Is it a good thing? En gi ober kendo rach. Ober kendo rach. And people are lying with this AI. Exactly. Actually, rach ne, according to me, ng'eny moingo berne. So people are misusing AI. People are misusing it kabisa. To ilo ka pinje maoko kasore kode kendo pinje maoko want to use it responsibly. But achonda mochung' tir. Achonda ni. Achonda dhi e rally to ji gin ji 10 to gi multiply gi jogo by Kennedy. Kata luongo nying ng'ato. Aol MP from Homa Bay County okawa picha molos gi AI. Ok onyal fwenyo ni gino los gi AI kaso dhenya nini wall mare. I know that MP. Koka ji dwa lawe. MP moro mane ugo wiye ndalo election cha. Mane wiye. I know that guy. Mano wacho ni okawo min ng'acha chakoro gine go. I know that guy. Exactly. Gini wuondo ji. Ng'ato dhi loso picha mo multiply. Koro wato joma riek to tinde wang'eyo ni king'e malo ineno ni ma is not real. You know one thing, kikawo picha ni to pokiromo gi justice. Yes. Tikawo picha justice kito but tiloso go AI. It's easy to for people to know. Yeah, justice to kiromo go. Yes. Ma okongi kotudi ma olosi. Ite mar 18 nyakona Mangajwang antie goro kanyo mar cartoon. Wacho kanyo ni no phones at polling centers. IABC to jiteni gi sime ka village. Ero. IABC wacho ni onge simbe. Kata kamano jo jiteni gi simbe kama itime ang'o. Report kotende kod mano hitulo mari mondo mesome itenero mar 18. Itema 19 gin weche go kuma motudre kod alony manyasani. Aneno kanyo kiwuoyo kuom app maero. Ahero TikTok. I love one reason for it. Do you love TikTok? I don't even have the app in my phone. I don't know what happened. They deleted some 2 years ago now. 2 years? 2 years ago. What gives you fun? 2 years ago. In the house? You remember the time when Brian Chira noto? Yero. That is the last time I You didn't like Chira? No. I didn't have a problem with Chira and all that. But I remember that the last time Manabedi. No, I was just wondering why you brought Chira on the TikTok. Trying to remember that time. So, it's not like 2 years. What gives you fun? I don't know. I just like Facebook and watching movies and following whatever is coming. Yeah, wow. I'm going to join. Let me go and download. Antoka join. To TikTok. Nakanga yude ngama demoni gidi udongo digidi. Ite mara 20 nyakoro Mangajwang gin Oboke kanyakla koda sigana manondiki igni kuma kama nini. Kabine report yang kanyo ni tarik 27 dwe mar 2 higa 1990 President Daniel Arap Moi launches the first Kenyan made car. Hero. Nyayo Pioneer 1, 2 and 3 and announces plans for mass production. He said company with 5% ownership by a reputable international firm and the rest locally held would be formed. President Moi later drove one of the saloon car to the delight of a mammoth crowd at the Moi International Sports Center. Where? Kasarani. Professor J.K. Musuva left. Executive Chair of Kenya Railways looks on. Nyayo. Manone maendeleo maber sana. Nyayo. Ayiego. Iwacho ni mai gari mokwongo mobedo assemble pachoka. Nongo ni Nyayo Pioneer. Nyayo Pioneer 1. Nyayo Pioneer 1. Report mane wawuoyo kuom school hijab ban. Affront to religious freedom. Yes. As I reflect on the controversy St. Mary's Loak Girls High School in Siaya County, I'm struck by what appears to be troubling regarding religion freedom. A grade 10 student was barred from wearing the hijab despite assurance of admission that she would be allowed to do so.
Barely a month after reporting to school, she was told the religious government was not permitted, igniting fresh debate over faith and education. Kanye makoro na chai school no, the only mistake manegitimo was to allow her. Exactly. You allowed her. Manyorwa kimo chako nyaka somo goro. Then katikati koro kinyiso ngato ni gima kama okadwa. Nyakona mogo jongo kotami inyalo miyo wapachi kutende koda report market kod mano. Ndikno ne ote machuo ke Facebook kacha Kala TV Live wadhi yudo. Kendo wawinje pachi kutende koda jo St. Mary's Loak. Rarieda Sembo. Gweng wakili Otiende Amol. Otiende Amol irembo je skul manie gwengi. Tikao mamale rigogi. Mapei. Exactly. Wai oboke mabalantiere kanyo. Joma go punda oboke umoro banano kantie kanyo matin unyalo yudo kaka unyalo yoko go punda. Weche mag ngima bentie kanyo kod mga jwang gidele nyime. Child marriage still common in the DRC. What's driving in the house part change? Somo oboke malang kanyo tingo weche buora, weche mag ngima. Ite mar 22 gin lendo ma opogore motim koda counties ma opogore Nyeri County timo lendo kanyo nyaka thuolo mari mondo mi timang'o inone. Ite mar 25 Ite mar 20 kod abich wach momi pe kanyo neno Oyugis. Yeah, wangati miro Oyugis. From a dusty outspot to Oma Bay's economic hub. Correct. Actually, Oyugis town is really growing very fast. Makofi. Ntano pichni moko ka trend kanyo mag a place called Singapore. There's a Singapore in Oyugis, a very nice place. I must go and visit that place at the end of this month. You can't be serious. Exactly. Singapore? You know Singapore? I know Singapore. In Oyugis? Now there's a Singapore in Oyugis. There's a place in Oyugis called this slum in Oyugis. There's a name. A slum in Oyugis? Yes. It's called 1000 Street. Correct. That's what the name I was looking for. 1000 seater was there one day. So a crude rude gentleman approaches me. We were doing coverage. Yes. Kuru no paro ni ko approach aone no kasura ne kujaka. To no paro na they handle roughly mondo the other people could join. No handle that guy amicably. And we ended up having soda. Actually, of late I've been working close. Yes. Of late we were working close with some good youths. Mabeno daka 1000 Street. They're trying to reform it. Mondo kiko bed crime scene ainya. 1000 Street was a crime scene. I know, that's why I went there. Sometimes back it was a crime scene. Kanyo kata kiwuothe kendo gingeyo jomoko jo kanyo gi joma jo kanyo. They can approach you in a way mokingeyo. In a ruthless manner. You'll go to that place kabisa. To a first-time visitor, Oyugis town can easily be mistaken for the capital of Homa Bay County. Busy streets, rising buildings, and expanding businesses give it a modern character that sharply contrasts with Homa Bay town, the official county headquarters. Yes. Homa Bay. See this building? Homa Bay. This one is called Zuri Palace. Zuri Place. You know, always when I go to Kisii, wajara oga koyugi ni mochiemi. Yes. And there's some just ambience mantio yugis kanyo kichoko. Pole, ball rock majo ball rego. To Mombasa ngoma timore? Banaka. Mano County Mombasa assembly split over running of hospital. A crisis at the Coast General Teaching and Referral Hospital has spilled into the Mombasa County Assembly, with some MCAs urging the county executive to hand the level 5 facility to the national government, citing declining services and capacity constraints. Okay. Koro MCS mokodwa ni mondo ket od thiedhno e lwet piny owacho mamalo. Nyaka thuolo mar mondo misom weche maket kod mawenyo kod mogo jong. Ite mabela kanyo 24 lendo motim kod County Assembly Makwale. Inyaka thuolo mar mondo minon mago. Lendo beno tim koda kuonde tiegruok mopogore graduation mar 21 ndie kanyo. Ka thuolo mar mondo misom weche go mag somo. Ite mar 26 Turkana. Distribution of hurdles keeps relief food in warehouse as local fight hunger. No, no, Japan. Distribution handles keep relief food in warehouses. That is hurdles. Hurdles. As locals fight hunger.
chal ka gima chiemo monego bed ni pogo jopiny okan yueyo e dero ka jopiny to tagore kendo kech maliyo ka dhano yawa chamo. tek. Thousands of drought-affected residents in Turkana County remain without food, despite government assurances that supplies are sufficient to prevent human-related deaths. I don't know, can you gitingo a sack of maybe rice or something? That must be rice. It looks like a sack of rice. Sack of rice. Mama Chachin kajitingo carton. I could be having some more. Do they have gas cooker? I don't think so. These people, they use Firewood. Firewood to cook. I've seen them bake cake, by the way, on their local oven. They Turkana guys. They're good people, by the way. Yeah, I know they're good people. And okay, story for another day. Water scarcity and hunger drives mass migration in Baringo. Yes. Lizaneja thousands of residents in Tayati, Kolowa sub-county, Baringo County, have been forced to abandon their homes amid severe drought, dwindling food supplies, and depleted pastures for livestock. Exactly. Yes. Itema prako da bido nyakor mgajwangi lendo mo pogore. Ka othulo mare mondo misomi itema prario kod da bido lendo ma tim koda kambi fwambo mar nation. Prario kod ochiko gin weche be komo timre pinje maoko. Ano tipo kanyo mar Olive Branch, the latest talk in Geneva are being mediated by Oman. Yes. What to know about latest crucial US-Iran nuke talks. Nyasomo weche maket kod mano. 18 Roma prario kod chico. Democrat Trump Epstein sex files withheld. Huh? Democrat Trump's Epstein sex files withheld. Maybe a little of it. These people are playing some games. I already told you about the story Mar Epstein, Jeffrey Epstein. Ma jama manoma ki. Wait, find it. Ntiere file ma link gi Donald Trump. Yes. Files makoro nyiso pichni gi videos ma kuonde mane gintiere gi Donald Trump. Ero gibedo withheld. Koro mago tok dono the public domain. Exactly. Ke news osedwanyre. Nikech gin gik ma ok ber kabisa. Cote d'Ivoire to cut cocoa mid-crop season. Report kotere kamano timre piny Abidjan. Yes. Boma Abidjan. Brussels, UN 8,000 died on migration routes last year. World Economic Forum CEO quit over ties. Zarik. Yes. Akapula wale mun misomo report kutene kwa weche go kumo beno timre pinje maoko weche mago alantie kanyo kod magajwang mabende apani mano gachagwa karagadhu Gadungu opposes asset sales to feed infrastructure fund. Mano ntie ite mar Prade kite mar Prade kod achiel gin sosunti mama ko wangi beta kanyo gine weche mago ala pinje Uganda. A main dividend unga main dividend freeze despite half year earnings siege. Itema predeko da chel gin which go stock exchange kaka omenda ringo ya fuga mari mono misom agaja meli kod kwano ntiere ite mar predeko da rio ku simple crossword puzzle code word complex crossword Sudoku word fit ka thulo mari mondo mi jog your brain kod weche maket kod mago. Yes. Gidhe nyime kod lendo mamoko nyaka ite mar predict kod dek kanyo ite mar predict kod ang'wen gi lendo mopogore opogore mago elni matindo olak nyaka ite mar batite mar predict kod abich ya mamagoro algo godo bende ni kanyo ite mar predict kod abich kata ni kanyo kendo dhia nyaka ite mar predict kod auchiel kata kawuono bunga kawuono wan gi mogunga achieng ogola oyo mani machiegni Kisumu Somo Inawasi Pauteng village Yamagoro algo ko lak nyaka ite mambele ka nyaka mugajong ite ma pradeko da birio weche mag tuke ka thulo mari mondo mi non sama ko lima wango nyaka mugajong. Yes. Weche mag tuke go lak nyaka ite ma pradeko da chiko gidhi nyime nyaka ite mogik kanyo ka thulo mari mondo mi so nyaka mugajong leko skalo kanyo
madrom 40 bang' saa achiel okinyi neri maket kod maendi wakao yoyo machoge kanyo iluonga ni Justice Adoyo. Kachilo koda ka an Brenda Agenyo. Mimi ndio Justice. Mimi ndio Brenda Agenyo. Wamodho pi macho wadogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral
ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our